Misawa kendo Machiegni jahera mar Kala TV ageno odiochieng' mari matarika para koda deka dunendo marario higa mar 2026 dikode yonendo mano makare chenro mano endo mar Machiegni Pacho kelo weche kumanyien matuch koni koda kocha kamago ma waikoni gi thuolo niendi oting'o mano motenore koda chenro endo kata mich mabende ne ochudi chieng' makawuono kod jatend piny William Samoei Ruto kar jot mare micho bende idendo ni Golden Heart of Kenya. Mamoko gin magotenore kod weche kumago mag siasa. Kama bende jalupo gavana ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula koro ni to medo semo mokalo mane en jatend migarindo mana rita kwe ma iye Pacho kaendi Laktar Fred Matiang'i ka onyise mondo mi onyal were koda weche kumago mag diro wach makinde ka kinde ne jatend piny William Samoei Ruto. Mamoko gin ma otenore koda limo bende otim odiochieng' makawuono kari to nyithindo manindo ma mamangina maidore bomendi mano ma Kisumu. Bed kodwa nyaka giko mar chiro niendi nyinga en Julian Ouma jaloko mara en Bella Achieng' ka weche gi kiyudo achiel kachiel kokalo gi kumag tudruok mago mag mbui manindo mar wang' book at Kala TV live ka youtube.kala TV live Twitter ka achiel koda yorgi kumag mbui mamoko machiegni. Jatend piny Kenya William Samoei Ruto dichieng' makawuono ne ochiwo mich noendo ma idendo gi dho ngere kaka Golden Heart of Kenya ne jago noendo mabende yango ni gin achiel kuom jogiko ma ochung' ne weche giko mago mag chiwo thieth makare ne ngima mar oganda e pacho kaendi. Mich ma kamaendi ne ochiw ne Princess Zara Aga Khan kamaendi otenore koda chenro mage mar chiwo thieth nogo mano makare ne oganda e pacho kaendi. Chenro kata nyasi mar chiwo mich ma kamaendi ne obagi kar jot mar ker buore Nairobi odiochieng' makawuono kama bende jatend piny William Samoei Ruto ne opuoyo Zara Aga Khan kotenore koda ka gisebedo ka gitayo chenro mage mar chiwo thieth ne oganda ma pacho kaendi. Kamaendi kaka ne jatend piny oloso kinde makamago. And I want to commend what they are doing as part of what Kenya considers priority in developing the best possible human capital that will help us figure out the future and work together towards a modern society. And as a result, your service reflects discipline, compassion, and a steadfast commitment to human progress. As we mark this important occasion, we also look ahead to expanded collaboration in areas central to Kenya's transformation. We welcome your continued partnership in affordable housing program, a flagship initiative delivering safe and dignified homes, creating opportunities for work, stimulating industries, and widening opportunity for small enterprises. We also look forward to working closely with you on the Nairobi River Regeneration Initiative through the Climate Works program, which is already providing meaningful employment to thousands of young people while restoring ecosystems and building sustainable urban spaces. Your Highness, the people of Kenya hold you and the Imamat in profound respect. Today, we honor you not only for your leadership, but also for your friendship and partnership. We do so with confidence that the bonds between us will grow even stronger, advancing our shared pursuit of dignity, justice, and prosperity for our nation and for humanity. Thank you very much, and congratulations again. Weche moko en ni moko kuom okinde kaachiel koda jopuonjre giko mag weche giko mag chike e pacho kaendi dichieng' makawuono ne obago ng'anyo margi ka ging'ur kotenore koda kit kaka osebed ka irocho ratiro margi kotenore koda weche giko mago mag chiwo hera kendo giko mago mag tije margi. Okinde giko wacho ni gisebedo ka gichwalo ng'ur makamano e duolo nogo mano mochung' ne weche giko kata mochung' ne okinde pacho kaendi mano the Law Society of Kenya
Kata kamano onge duoko nindo mano ma ochomo yo magiseyudo nyaka ne gichak chwalo ng'uro ma kamano. Giwacho ni owinjore mondo mi keti yo makende ma itayo godo duol nogo mano mar LSK mondo mi gine kaka ginyalo yudo ratiro margi mondo mi jogo eko mosebedo ka rocho ratichgi onyal kawnegi okenge eko mago mawinjore kaachiel koda tieko chutho wechego eko mag rocho ratiro margi kotenore koda wechego eko mago mag hera kuondego eko mag tijegi. Kawacho ni wadwaro mondo sexual harassment policy mar LSK manoket higa 2019 mondo ong'i olok kendo mondo obed kagima onyalo cover jok matindo, onyalo cover jok mapod nitie e school, onyalo cover jok mamanyo pupil e joko kocha, kendo ka ng'ato oyud ni otimo gima chalo kamano to nitie action minyalo kawne. Ok ni LSK wacho ni koro onge gima ginyalo timo. Kata kaponi giloro kae to ne ber ka wayudo jok ma romonwa kendo winjowa kendo gikweyo chunywa, nikech en wach malit ahinya ni gini omako kinde duto, omako kinde matindo to omako kinde madongo. Jomoko wacho ni okinde moyudore e wach ni ma bende rocho ratiro mar okinde matindo gin jok ma osebedo katimo kama igni molo igni 20. Wawacho ni no to sexual harassment kuom the girls gi jowuoyi. We want sustainability for the young okil kae. Koro emomiyo wabiro kae kawuono in solidarity wacho bringing our demands. Uchomoko en ni gavana ma Tharaka Nithi Mudhomi Njuki wuok oko kendo kono duol mano mar Orange Democratic Party kata ODM mondo mi ogolo pachgi oko kotenore koda wach nindo mar dwaro komnindo mar jalup ker ma pachka indi magithulindi omaki koda Kithure Kindiki. Mudhomi me loso igwenge ko mago mag chuka kindiki ko bende oyore nyasi mar iko mar min jagoro mar county nindo mano ma Tharaka Nithi. Owacho ni kom mar jalup ker omaki kod jalendo ma owinjore kendo sebedo ka okonyo jatend piny Kenya William Samoei Ruto kotenore koda yorgi ko mag chwalo tije ma opogore kaachiel koda dongruok ne oganda ma pacho kaindi. Omedo yango ni ponono lalruok kotenore koda kao komo nogo mar jalup jatend piny ma koroni to jogo kata jokanyo mag ODM dwaro gi thuolo niendi to koni duol bura mar UDA koroni to yie mondo mi ochiw ne jo ODM ngire Kithure Kindiki mondo mi onyal bedo jakanyo mar ODM makmana ni pod odongo mane komnido mar jalup jatend piny Kenya. We are very perturbed and concerned by the demands of ODM that the basic irreducible minimum that they want from the broad-based government is a seat of the deputy president. Na sisi watu wa pande hii we are saying that is a seat that is not negotiable. Kabisa, it is not. As far as we are in broad-based government as one government or broad-based government, the seat of the deputy president is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM and he can still remain as the deputy president of Kenya. That is the only compromise we can make. Because it is one government of broad-based government. We can give them Kithure Kindiki to be on that side, but wakiwa deputy president. If that is the problem, if they say they must have a deputy president who's the ODM, we are ready to give them Kithure Kindiki because it's a broad-based government. Lakini kusema kwamba watupatie deputy president mwingine na Kindiki aondoke, hiyo ni ndoto. Hiyo ni kazi ya kutoa na kutoa, because it's a minus plus, it can never be a plus. Because mimi nikiangalia wale watu wana support Kithure Kindiki kutoka pande hii, alafu utoshanishe na wale ile ODM imebaki, kwa sababu kuna ile imebaki ikisema kwamba wao wanataka kuwa broad based, hata nikipiga hesabu tunaweza kuwa wengi kuliko wao. And I'm very serious about this. So wasitoe
ile iko wakitaka kurembesha kwao, alafu tuanguka zote. Na hiyo mengi weche moko mapod koda mageko mag siasa en ni jalup gavana ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula wuok oko kendo semo kalo mane en jatend migaonindo mano mar arita kwe ma iye Pacho kaendi Laktar Fred Matiang'i kendo nyise mondo mi onyal were koda seso giko mago mag siko diro weche mako dhi kare ne jatend piny William Samoei Ruto. Savula mane loso giko mago mag Lugari koroni to ne owacho ni ok en gino ma winjore ka jatend migao ma iye Matiang'i koroni to siko diro mana weche giko mago machalo ayany ne jatend piny William Samoei Ruto. To moloyo winjore mondo mi olure tira koda agenda mage kendo owek donjore koda kaka jatend piny William Samoei Ruto osebedo ka chwalo dongruoge e pacho kaendi. Savula wacho ni maendi en thuolo ma winjore mondo mi josiasa giko maseyo sirikand William Ruto mondo mi onyal chiwo thuolo makare mondo mi jatend piny chwal tije ma opogore ne oganda jo Kenya. Savula ne otieko ka jiwo oganda ma Lugari kono mondo mi obi osir jatend piny William Samoei Ruto e tielo mar ariyo mar laro komnendo mar bedo jatend piny Kenya e pacho kaendi kochopo higanendo mar 2027 kama indi kaka ne loso e kinde makamago. Unapata mtu mwingine mwenye alioda Savula ashikwe na bibi zake wawili awekwe sel huru tu huyu. Na mimi sina chuki na walikuwa na Matiang'i akiwa internal security minister. Na Matiang'i ana file EACC. Unajua hivyo? Sasa Uhuru wewe leo kila siku Matiang'i amekuwa na kuru umemtuma kwenda kutusi Ruto. Wewe Matiang'i na kuambia endelea kutusi Ruto, tuta revive hiyo kesi yenye ulipa shamba ya Ruaraka, the file ya EACC chafungwa. Wewe utaenda kotini. Machiang'i, you will go to court and be answerable over your land. Pana lecture Ruto analete mageuzi dunia hii economically, na wewe bado unaambia Ruto nini. Hii opposition wakienda central kwa matanga, Rigiji, unasikia tu Kasongo, Ruto, na wako kwa matanga. Hata wajui nani amekufa. Hiyo matanga unaweza fikiri ni Ruto amekufa. Ruto, Kasongo, hata wajali mwenye amekufa. Unafikiri hii matanga ni Ruto. Huko Central. Please, sisi watu wa hapa Lugari tusimame na William Samoei Ruto. Tuko tayari? Wakawo thuolo machuoko mar yweyo bang' tudruok koda weche moko mathoth mapod ikonicho nendi mano mar Machiegni Pacho. Par ni yudo achiel kachiel kokalo gi ko mag tudruok mag mbui wanido mar wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV Live, TikTok at Kala TV Live. In thuolo mar chwalo ote achiel kachiel kotore koda kaka wacho li weche gi ko mag manyien kachiel koda chenro mamoko ma wakeloni e od kata ma wakeloni Kala TV wira ni ma e odwa. Kikidhi mabor ka chenro poden mar Machiegni Pacho. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, Machiegni Pacho ma e odwa.
Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mar Machiegni Pacho wakilo ni wechego manyien matucho koni koda kocha e kinde ko ma jofwambo magwa bende ogotache counties ma opogore ni wechegi duto choponi e yonendo mano makare kende thulendo mano ma owinjore. Mamoko en ni sirikal ma Pacho kaindi koroni to wuok oko mar neno ni noko mar chiemo koroni to oked godo kendo onge county moro makale midherno mano mar kech maliyo kata matin e Pacho kaindi. Kane oloso e kinde goeko mabende ne osidha yanga chenro mano mar yaro kata medo chenro mar galana kulalu mosebedi ka itiyo godo kaka kar keto kata kar rito chiemo ma Pacho kaindi. Jatendo migano mano mar pi Pacho kaindi migosi Eric Muka koroni to yango ni sirikal oseketo chenro makare mar neno ni noko mar chiemo koroni to nyal ked godo e Pacho kaindi. Eric koroni to oyango ni gethulo ni sirikal ma Pacho kaindi osemedo puodho maro malach mare romo ekas gana 10 kama indi miyo koro galana kulalu nitire koda ekas kata lach mar puodho maromo ekas gana 20 ma ibiro tigodo eneno ni yerge kumago mag chiemo koroni to odhi makare e Pacho kaindi. Bende ne oyango ni oganda kata counties makwan gi romo 20 osebedo kakalo e no kata midhernindo mano mar kech maliyo e Pacho kaindi. Kamano en achiel kuom ajenda mar William Samoei Ruto mar neno ni jo Kenya duto obedo koda chiemo ma oromo. Kwa sasa mavuno na kupanda viendelea pamoja. Cumulatively tumelima zaidi ya ekari 2,000 kwa sasa na we are still in the process ama tuko katika ile safari ya kuhakikisha kwamba itakapofika mwezi wa 5 katikati yule private investor, because these are public private partnership kati ya serikali ya Kenya na proponent, atakuwa amelima ekari zaidi ya 5,400 na come mid April, kwa sababu tumeona ratiba yake ya kupanda ni kutoka tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka katikati ya mwezi wa 4, tunafaa kuwa zaidi ya 3,200 ekari. Na the production is good. Ukiangalia unaona kuna mahali mahindi inakauka, we are at different stages of production. Na ukiangalia nyuma yetu tunaona nyingine ni green, iko bado katika ile process ya watering. Lakini kukamilisha the game plan, the long term plan hapa ni kuhakikisha kwamba tunajenga ile Galana Dam. Nyinyi wote mliona tulitia sahihi mkataba kati ya contractor na NIA waanze kujenga ile dam, ndiposa tuweke zaidi ya ekari 1,200 hapa Galana Kulalu. Yale maji tuko nayo hayana uwezo wa kusustain 200,000 acres kama ilivyo sasa. Na Rais His Excellency Dr. Samoei William Ruto amekuwa kipaumbele na makini sana na mradi. Na sisi kama wizara ndio maana mara kwa mara tunafika hapa kuhakikisha kwamba yale matatizo ambayo mwekezaji anayapitia kadha wa kadha kidogo hapa na pale tunayasuluhisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu tuko na jukumu la kulisha wananchi wote wa Kenya. In future we are looking at addressing the issue of food security in a big way, because currently the country is importing over $4 billion worth of food. So with the implementation of this project alone, we can be sure that we'll have addressed 50% of that, and that's how we'll make our country food secure. This is a perfect example of how public-private partnership works. The government has invested 550,000 shillings, which was used to build an intake. The intake had several components, but one of the major components was a reservoir ambayo imetuwezesha kuweka 450,000 cubic liters ambayo iko na potential ya kuirrigate over 10,000 acres, but currently what is under production is 2,000 acres. Na hiyo 2,000 acres ukiangalia in terms of gross margin, gross profit, gross production, inatupatia worth of food of 1.2 billion. Hiyo ni kuonesha the investment done actually has already come back actually 2 times.
Weche moko e kaunti mano ma Kisumu wayudo ni sirikal mamalo koro ne ochwalo gige mago mag konyruok ma opogore opogore ma oting'o chiemo kaachiel kod gige mago mag nindo ne kar rito nyithindo manindo mar Mama Ngina madore boma nindi mano ma Kisumu. Siro kata kony ma kamaendi biro mana bang' ka kar nindo kata kar rito nyithindo manindo ma Mama Ngina ne mach omuoch kendo ne wang'o kata ketho mwandu ma opogore opogore. Fellow Goblis manja famaro e kaunti mano ma Kisumu ne olimo kata ne bende no yore nyasi nindo mar chiwo gigo mag konyruok moting'o chiemo kaachiel kod gigo mago mag nindo kendo ne okelo no report e yo market kod Nen mor ne apisas kod nyithindo mawuok e kar rito nyithindo ma Mama Ngina e kaunti ma Kisumu bang' jagoro mogirore e migawo marango chenro mag nyithindo Mikai Karen Ageng'o ne wendogi kendo chwalo ni gige nindo, chiemo kod gige konyruok mochuno. Ngina children's home kae nyocha kama nyithindo gi ne ninde nyocha omako mach kendo dormitory no wang' kabisa. Omiyo ne wawinjo ni nyithindo gi nyocha golgi matin otergi kamiluongo ni Agape to kawuono onyiswa ni nyithindo gi oseduok ka State Department mar Children wabiro ka ne wakelo ne nyithindo gi mattress 58 wakelo ne blankets magidhi umorego wakelo ne gi bed sheets magibo umorego wakelo ne nyithindo gi mosquito net wakelo ne gi gik mang'eny ma nyithindo nyalo tiyogo kata chiemo be wakelo ne nyithindo kae mondo wa ensure ni nyithindo gi ngimagi o continue kaka nyocha en. E kinde chiwo kony ma kamago, Mikai Karen bende opwoyo moko kuom apisi kod jogo ma chunygi ng'won kuom ni chiwore konyo gero od nindo ma nyocha wang' e kar rito nyithindono. Bende opako tend kaunti ma Kisumu kuom ne kawo okang' moreto ne konyo kedo kod midhierono mano joko nyithindogo apoya. Nitiere building moro ma nyocha ok owang' ema koro nyithindo gi ninde kendo wamor gi progress madhi mbele ka. Waneno ka dormitory no osechak ger, wan gi dona mosebiro mo osechako gero kama nyithindo gi ninde kendo gi coordinate gi county government of Kisumu maber. Mikai Karen okoni piny owacho tiyo machiegni kod migawono marango chenro mar rito nyithindo mar neno ni jopuonjre duto ma pacho ka oyudo lwasi makare mar somo kod mano madewo ngimagi. Osingo mar wuotho e skunde duto e kaunti ma Kisumu mano yudo masira mar koth pe kendo neno ni oloko chal margi. To ka wawuok kae wadwa dhi e skunde ma be nonyiswa ni e higa mokadho cha nyocha nitiere pe moro manogoyo schools kabisa. Koro nitie schools ma roofs gi nokethore kendo ka wawuok ka wadhi e schools mochiko tie beach kocha Osiri, Ogal, Sabako mago skunde ma wadwa tere mabati mondo wa ensure ni nyithindo osomo. One focus wa marwa kaka State Department of mar Children wadwa ni nyithindo osom, nyithindo kik bed ot. Kata nyithindo somo to gisomo kama ber. Otieko kosingo ni gibiro tiyo machiegni kod tend kaunti ma Kisumu e neno ni kauntino obedo kod chenro malong'o mar neno ni nyithindo e kauntino odak maber. Ne wachako meeting wa gi office mar governor ma Kisumu. Ne en ni wadwa ng'iyo ni to be gin gi chenro magiketo ma nyithindo nyalo dak maber e Kisumu ka gino iluongo ni policy, child protection policy. Policy no wa discuss ma wayudo ni policy ni no osechak lose to nitie kama ne ochung'e. Koro wawinjore gi jatelo mar county ka deputy governor emanotelo meeting no endo kendo ginyisowa ni dweche 3 mabiro kae boyudo ka koro policy ni oselosi. Policy ni bomiyo nyithindo iketo negi nyaka budget, iketo negi pesa makoro boritogi e Kisumu County. Fellow Goblis Ochieng, Kisumu County, Kala T. Klab nindo mar Nairobi United otimo orako mar gimogika motelo ne dhi pinindo mano mar DRC Congo kama bende gibiro rakore koda klab nindo mano mar Maniema United. Tuke mag Confederation Cup giki koroni to ibiro bagi chieng' Jumapil mar tarik 15 mar dwe ni. Ibiro paro ni Naiboys bende koroni to sewito tuke 5 duto ma osetugo kamano keto gi thulindo mano mogika e tugeko kata e grupo mabende oriwo gi kanyo koda Wydad, Azam kaachiel koda Maniema United.
na expect game poa kulingana na venye tulicheza game ya last ya CAF against Wydad. Tulicheza poa, tulikuwa tu tunala kuscore, lakini na believe juu tumeiwakia sana kwa wiki mzima hizo hizi tutakuwa na result poa, tufunga. Kwanza nashukuru Mungu kwa kufikisha mahali tumefika. For the experience manze imenijenga sana kama mchezaji, kama goli na kama mchezaji yote. Kila mtu anatamani kucheza katika level kama hizi. Nimemita wachezaji different caliber, experience different. Nimeona venye sawa nacheza nje maopponent wetu, venye tunawa handle, venye wanatu handle, imekuwa fiti sana na nimelearn try kufanya mistake katika afya yetu, na tukipata chances zetu tunafaa to utilize. I think it'll be a fire-cracking match because Manyema, they need the 3 points, and for us we want to finish in a good or a high note in the team. If we can just play the way we played against Wydad, and of course at the end of the day we try and score, I think it'll be something good for our team. And the most important thing is the chances. We create a lot of chances. When we played Manyema here at home, we did played very well, maybe in terms of creating chances, but we never scored. So we are trying to make it better. I think the preparation is good. All the players in the house, only two players are out, or 3 players are out in this upcoming fixture, which is Prince. Maybe in the next 2 weeks will be okay. Ovela is out, and of course now we have Sematimba. Maybe in a week's time he will be okay. Really a concern. It's experience. What I get the takeaways, that is the most important thing, rather than focusing on other things. But we created a lot of chances. We scored 1 goal, and of course, definitely for this level now, it's all about experience or inexperience. Wamakegi kanyo giwechliko mago mag tuke. En kanyire marom 26 masekalo bang' sa achiel manindo mar midhiambo. Kameke lwechiki nyinga en Julian Ouma. Ne wakonyre koda nyawadwa Bella Achieng'. Parnido achiel kachiel yeroge ko mag tudruok magwa manindo mar wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV Live, kachiel koda TikTok bende at Kala TV Live. Oriti masani.